Tendo jotelo migepe kendo jotelo no bende chung' kanyo e kone wechego matimore e pinje maoko mano kanyo ko Migosi Musalia Mudavadi koro ni okono kweth ma bende koro balo kod piny owacho mondo mi koro gibed mos koyango negi kanyo ni ng'wela rokom Kira Thur kaendi ok en tugo mar nyithindo ka bende okonogi ni gionge kod oteku mar biro golo e kom Ker ma pacho kaendi Migosi William Samoei Ruto e yiero e kinde mabende yiero ibiro timo pacho kaendi higa mar 2020 to kod 7. Mudavadi man bende ni loso kanyo e kaunti ma Trans Nzoia kar chung' od bura ma Kiminini ne oyango kanyo kone oganda makono kaachiel kod ji mamoko duto mondo ne kanyo koni kinde duto gichung' motegno bang' Ker ma pacho kaendi Migosi William Samoei Ruto mar miya sir duto madwarore mar mondo mi odog e telo mar 2 mano higa manyien ka bende ne wacho kanyo koni gibiro chiwo sir motegno ne jotelo ma bende koro biro dhi e ng'wela rokombe mopogore mag telo kod otiko nendo mar UDA. Tumekuwa na siasa duni katika taifa letu, siasa ya matusi, siasa ya dhulma, siasa ya kuumiza wenzako, na isitoshe siasa ya porojo. Porojo imejaa katika siasa ya Kenya. Tumeleta teknolojia na hiyo ni sawa, lakini ile porojo ambayo iko kwa mtandao, nataka niwaombe wa Kenya, let us be careful tusipotoshwe na disinformation and misinformation. Katika taifa letu hii, mimi nilikuwa kiongozi wa ANC. Baada ya Wamalwa kugombea kiti cha urais, mimi ndio baadaye nikakuja kugombea kiti cha urais. Uhuru akashinda, Raila akakuwa wa pili, mimi Musalia Mudavadi nikakuwa wa 3 kwa kutafuta kiti cha urais katika Kenya hii. Tukasukumana na nimefika pahali nikasema we must change strategy, na hiyo strategy ndio ikafanya nikasema nivunje ANC, tuungane na Mheshimiwa William Ruto kwa UDA, alafu tujipange vizuri akimaliza tamu yake ya pili. Mimi si mjinga. I'm not a fool. I know what I'm doing. And I know the advice I'm giving our people.